Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Amosini misawa janeno mara kamora mora ma intiere. Kawuono en tarik 4 dwe no endo mar 6 higa mar 2024 osemolo saa 7 mar odiochieng' kendo arwakni machiegni e winjo moko kuom weche ma waikoni odiochieng' ma kawuono aka wachako kod wechego eko matimore e kaunti no endo ma Bungoma kama wayudo ni joyal buche koro ne oketo nyasi mar puonjo oganda jo Kenya mano mawuok e kaunti no endo ma Bungoma e wechego eko mag kaka ginyalo chwalo wechegi kata cases mag gi e nyim doho kendo kako onego bed ni iwinjo kata cases mekgi ka ne gipuonjo oganda go eko ka koro oganda makono bende ne omor ahinya ka giwacho ni puonj mane giyudo no ne omoro gi mokalo. Imesema kipaji cha kufanya uamuzi wa cases ama upaji ya ile kazi majaji wanafanya imepatiwa wananchi, imetoka kwa wananchi, na sisi ndipo maana tumekuja hapa kwa uwazi hii uwanja ya Posta kukutana na wananchi wa Bungoma ama maeneo ya Bungoma ili wajue ile kazi sisi tunafanya hapo katika mahakama ya Bungoma, na pia tuweze kusikiza ni shida gani wanaweza kuwa nazo ambapo wanapojaribu kupokea huduma katika koti zetu. We are not just sitting in offices. We are coming outside here to be part of the community, to be part of the society, so that as we hear their cases inside there, we have to know exactly what is happening here, so that we become part of the social community. We have also come to demonstrate and to train members of public on how to file cases online. We'll be training them. We have our e-filing team which will be training members of public on how to file their cases if it is a new case or ongoing case. Komachielo wayudo ni jaod burano endo mabumola mano jaka wanami korone onyiso oganda kata jotelo mawuoka e piny owacho mamalo kod mako mawuoka e piny owacho mag counties mondo mikoro riwre kanyakla mondo gikel dongruok ma opogore mano e piny owacho kata e piny owacho mar Kenya ka endi kod piny owacho mag counties. Kakoro wacho ni jotelo osebedo kod ywaruok maka kod kacha makoro mono gitero dongruok ma opogore mano e counties magiwuoke. Weche makamagi ne owacho e seche mane oyoro e nyasi moro mar yawo ayanga chiro moro mano e kata e kaunti no endo ma Bumala mane onyiso oganda kata jotelo mopogore mondo koro oriwre lwedo kanyakla mondo omi okel dongruok e pacho ka endi. Wewe mumechukua serikali karibu kila kitu, lakini wakati wa mboga analia, naona pia Rigathi ati anafanya nini? Analia. Position zote za hii serikali uweke waziri finance, uweke attorney general, uweke every important minister,
uweke Kuria, uweke nani, Kindiki security iko huko Central. Miradi yetu yote iko wapi? Huko. Kuna kitabu inaitwa The Rich Also Cry. Wewe huko na kila kitu, na mheshimiwa Rigathi pia unalia, unataka Wamboka afanye nini? Surely you contractor hata ajiri mtu mwingine kutoka nje unless that skill is not available on the ground here. Yes. Which the leadership here, the MC and the MP and the team will confirm kabla hajatafuta mwingine. So mjue hii soko ililetwa kwenu kwa niaba ya serikali ili wajenge. Hapo tumeelewana? Soko yenyewe bila alianza kazi kufunga last week. Gedo mag yao ma omenda margi nyalo muonyo omenda maromo silings milion 70 to kod 8 koro chak ger mano e kaunti no endo ma Kwale. Yago eko mabiro muonyo pi lita maromo milion 230 mabiro konyo familia 2,000 kakoro gavana Makono mano Fatuma Achani kata Achamine owachoni mano biro miyo oganda makoro wuok e kor gwengego eko Makono ok bikoso pi maginya tiyo godo. Kawacho ni nok mar pi osebedo e kor gwenge Makono makoro sani jodak Makono ni kod fungruok maduong' mokalo mano kaluwore ni yago eko biro konyo gi wechego eko mag pi. Asanteni sana. Mimi bepi kitu. Kwa miaka mingi Mwereni imekuwa ikiteseka kwa masuala ya maji. Lakini kwa sababu ya kuwa tunaweka budget ya kutengeneza mitaro mikubwa, swala la maji sasa tutakuwa tumelipiga vita. Kwa sababu tukimaliza huu pana Kasemeni napo pia tutatengeneza. Huyu mkandarasi na imani atafanya kazi nzuri. Na kwa muda mfupi tuwe tumepata maji hapa. Hapa tomato zitamea. Zoni pesa si pesa? Pesa. Hapa cabbage zitamea. Zoni pesa si pesa? Pesa. Hapa mifugo yetu haiteseki tena. Komachielo wayudo ni jodaka makwan giromo 200,000 koro dhi bedo kod fungruok bang' ka chenrogo eko mag teko stima ne oloki kata ne otim e kor gwenge mopogore opogore makoro dhi konyo oganda mamoko ka koro giwacho ni koro gin kod fungruok mano kotenore ni gidhi yudo wechego eko mag stima kata stima idhi keta e kor gwengego eko mopogore opogore e pachoka. Sasa itakuwa ni kazi muhimu tuhakikishe kwamba kwa kila nyumba iwe na stima. Hasa kwa sasa hakuna sababu kwa nini kuna shule haijapata stima. So tunataka kumaliza hii mwaka inakuja tuhakikishe shule zote, dispensary zote, every public center iko na stima. Ndio tusidishe tukisonga nje hiyo 600 meters tufikishe stima kwa manyumba zote. So it's a great program and we really want to work together with the leadership to make sure that we get power to all our homes in a very short while. Ya kwanza kabisa ni kushukuru serikali kwa ile kazi nzuri ambayo inafanyia wananchi tukiongozwa na mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Chirchir ambaye leo amesindua miradi mbalimbali katika eneo letu la county na tukiongozwa pia na viongozi wote wa kaunti hili. Ningependa kusema pongezi kwa ile kazi nzuri ambayo serikali inafanya ili watu wetu waweze kuanza kazi zao za kuweza kujinufaisha. Tenda migauno endo mar somo mapachoka endi mano Ezekiel Mashogu korone onyiso jonyuola akachiela kod jogo eko mawuoka e sekta no endo mar somo ni skunde ibiro lok bilor mano kata
mar ariyo ni endi poko orumo ka koro mashogu wacho magi ka skunde mathoth mapachoka endi koro ne oyaw mano modeko mano kaluwore kod rochruok mane okel kod pi oula mane koro pong'o thoth skunde mapachoka endi kendo koro nomiyo chenro mar somo koro ne obedo kod ng'ikruok mathoth mokalo. Migosi Mashogu ne owacho ni skunde duto ibiro mana lor mano kata mar ariyo oserumo mondo omi nyithindo oyud thuolono endo mar chwalo somo margi. No, there is no school which is crossing for lack of capitation. I want to assure you that during last term, we were able to give the 50% required capitation. The first amount we gave was 25% of the total amount of capitation that was supposed to be given in the calendar year. And then towards the end of first term, we were able to give another 25%, making it a total of 50% of the total requirement of capitation. Jatenda migauno endo mar pura mapachoka endi mano migosi Mithika Linturi koro nyiso oganda jo Kenya mano mawuok e pachoka endi mondo omiyo chulo osuru mar chulo gope makoro owacho ni piny Kenya opong' godo kako endo owacho ni choko osuru no endo mano kowuok kuom oganda jo Kenya biro konyo e bero uchumi mapachoka endi masani koro wacho ni okethore malich mokalo kendo koro omiyo wechego eko mag uchumi koro rach mokalo e pachoka endi. Mago makela gik weche manyien e yodno mar adimba janeno mara watudre kendo ka wang'o molo sa achiel e wang'e mar yudo weche manyien e yodno endo mar adimba oriti masani kanyinga en Sheila Achieng'a Magari.